Live chendo mari mar Rameny County e tipo achiel kende Lolwe Tv gini en marwa migosi Bovins Ochieng wago kode mbaka weche gi kip mag Ohala. Yes, en director mar weche mag Ohala e Kisumu County mololo chuth ko Ohala dhi maber to wapenje poch gi pak Ohala ok dhi maber en gini roba nyaka wapenje ma biro mane sama Afri Cities no rume Kisumu ne wapenjo ni to ne en ang'o no wuok oko mano lero ne jopiny bende ne jo Kisumu County no yudo gige kuma ne gidwaro gite bende lok mar jo Afri Cities ochopo kachiel to koda ka business bada jomoko ne ywak ni gibiro uso ka to ok gi uso gin kaka serikal no chopo dwaro mar ikoso ko chopo kachiel koda ka gindalo mano singi mondo mine ji dog kibuye se dog kibuye koso podi chirni mamoko chichwa kachiel koduru business park maendeleo gik moko dhi nade ka tel ma Kisumu sector ni mar Ohala osepudhi koso podi live chendo mari mar Rameny County nyinga en Haron Otieno machigni director hedhi nade jedong Adi maber haru. Yes, udichimu teri nade? Wood John. Anti maber kabisa. Udichimu teri maber? Wachako maber. Wago ni Nyasaye erokamano. Ng'amangi nyaka parni yola ahinya bang' wuok e Afri Cities manyiso ne upango matek mokalo. Afri Cities ne chal nade jedong? Postmortem mare? Afri Cities ne ber. Anyalo wacho ni we managed to achieve our expectations. Yes. Nikech ne wan gi target mar delegates mane isiki wacho ni biro Kisumu kaeri dala maduong' mar Kisumu ka to king'iyo record kata kanyo chiwinjo ka His Excellency the Governor Professor Peter Nyang'nyong wuoyo to wacho ni delegates manyocho biro were over 8,000 mano delegates with 3,000 service providers to jogi tanyo jani Kisumu kaeri omomiyo koro ananyalo wacho ni as per the expectations we managed to achieve our target. Jielo fadek maugin jogi kuma ne kelo Ohala mane chiwo chwalo cheno pogore. Yes. Uninyalo be ne uchopo target maru but in terms of expectation and gima jo Kisumu poko neno nyaka nene giwacho ni gima lich biro kar Afrika te biro kar kairi yo ma samorachi ni in a layman's understanding jine paro ne an ka wuotho e street taromo gi mzungu kanyero ka wuotho ko aromo kada ng'ato ruogo piny mar Morocco mairi en gima ne jopiny ne paro nonego beno timore kamano ero koso mana kaka no bedo ma delegate ntiere kwa chande to jopiny moko ntiere sports ground. Anyalo wacho ni delegates mane biro negi biro timo gimoro maduong' manyiso ni negi biro twak e yore mag dongruok mag local governments in line with the UN agenda ma 2030 to kod EU agenda ma 2063 koro ng'eny gi king'iyo kata program gi nen yor twak mane timore sports ground kwa chande ni SK grounds koro mane gima nokelo gi ahinya to apart from mano ne gibiro mondo mi gine Kisumu mondo mi interact gi jo Kisumu to mondo gimbe nitie gik ma ginyalo sumo Kisumu kaeri to ibiro ginoero nikech sama welo biro nitie gik moko achiel ariyo ma nyaka gitim nyaka gichiem nyaka ninde nyaka giluokre nyaka gidhi kar math moro kata kar migago moro nyaka gidhi kar entertainment koro mago te ne wa part of the package. Yes, but the primary thing manokelo gi nen bende twak mondo mi gingi kaka local government authorities hede kaka ginyalo dongo. King'iyo maber tibro yudo ka jogi ekine nitie kuonde mane gintie. Nitiere gimoro manyocha trend e WhatsApp ka wasunge moko nyocha nitiere e hotel moro achiel e Kisumu kaeri mano Masimo mangiso ne giwuotho chieng' moro nadhi yo mamboleo kocha ayudo ka delegates moko mane gi tag oting' gi jo peng gi jo pikipiki kitero kocha chande tena ne gintiere kaka ne gi interact bende gi jo piny e yore mopogore erokamano. Okelo penyo moro ne gigo kuma ne ugeto mar mondo mine utim ne uneno ka ne udhi success gi kar kanye to kar kanye makiro gi nyalo chini oyo kaeri to ne gik moko dhi nogodo kare. Ng'anyne wadhi success maber. Kuonde manyalo wacho ni ng'ikne nitiere but ne nitiere plan B gin kaka convention center mane gero to nolewo matin to nwayudo option kaka mar timo gini eri tentage mabende nodhi kodwa maber kabisa. Yore moko mabende ang'eni ng'ekruok ne nitiere mane delegates bende complain ahinya ne nitiere kaka negi ing'eni ka delegate poko book kata poko register mondo biasa delegate okwongo ng'iyo ni to kama dhi ninde chal manade to pesa midhi chula madhi yudo maybe kata ka en ng'ama tiyo serikal pesa midhi miye maybe per diem chande chal nade koro kama dhi ninda ni ka beche tek ahinya to chuno ni koro miye chal madhi madho pesa madho pesa chande koro miye luoro mar booking those places koro mago challenge mar waneno nikech yudo ka jo hotel seche moko no tero bei mala ahinya
kuonde nindo. Koro ng'ato luor ok onyal book mondo mi obi as a delegate. Koro maga ng'ikni moko mane wan mayode kuonde mane kelo penjo ni to ang'o miyo county noweyo dhoth thuolo mondo mi ng'ato ne nyalo keto pesa ne en nyalo charge kako dwaro kendo wuon nikech anyalo pantire sipro moro wuok Kisii nowacho ni ento obiro mana dak Kisii to biro ga ukinyi to chako dogo dhiambo koso luto twe ok inyal dictate handa kaka wuod jonacho ni oyo makara abiro charge kaka wuon madwaro nuowe ne ji thuolo kamano kaka johala nikech ohala gi kibiro do ka bei mar accommodation gi opogore koro ng'ato ne nyalo keto beche but kwayo mane governor ne godo en ni mondo ji kata komedo bei to kik imed mariembo welo timed marito wat ma nyalo miyo pod nyalo bedo gi kisera moro ma ng'ato nyalo wacho ni afadhali ma area nyalo chulo mondo bed kanyo nikech kaka miwacho no ero iboyo ni jokoko ne tim mane Kakamega jomoko bende am all the way from Nairobi kendo biro gokinyi to dok nikech bor mar piny no ero to ko compare bende gi bei to wacho ni afadhali kata koro oa mabor to bi to odhi carton cost ma somehow inconvenience jomoko bende but mano ero ne ntiere ng'ikni matin gi jogewa mano aparo ni nokodhi makare nyaka omiu puoch gi pakre nikech namba achiel mondo mi gino bed lobid mobi gino ne Kisumu kae en gino ero mano ng'eno okawo sirikal ma Kisumu gima atwa malach ahinya okawo gire Peter Nyang'o atwa malach ahinya kachiel koda gi former city manager bende atwa mapek ahinya but ng'ato dhi biro penjo to effort ni te mane uketo ni eri vis-a-vis the output kata mana ber ni mano kelo Kisumu ka ong'iyo ang'o minyalo wacho ni oyo gini eri mae kama koro we Kisumu the benefit mar gini wuon neno mane aparo ni adwa wuoyo benefit ma ji nyalo neno ok adwa wuoyo ma future kech ma future go eko bende ji biro neno kaka ji medo dongore sani eri king'iyo international airport wa nitiere gi opportunity ma ndege nyalo a e piny moro malwar ka direct nikech nitiere expansion nitie kaka no yare during a free cities ma mano sani nyalo timore sani ndege nyalo a malwar kacha kendo ndege nyalo wuok kacha materie pinje moko mano benefit mantiere king'iyo ndara ma airport kaluwar yat kacha ande ka chopo nyaka Mamboleo dongolose king'iyo kata fast tracking ndara ma flyover mantiere mar Mamboleo cha nitie ka kolose ndara ma ka wash kaluwo toke Kenyari kacha kadhi Mamboleo nitie ka kolose mago nitie a lot of infrastructural development ma wan godo kata convention center ma pok nyorumo chande dhi rumo to all these opodogoro medigere kodhi mbele podogere kata sani kidhi tedo ka contractor nitie site and contractor dhi mbele gi gedo manyiso ni gi kotie gere pod en mwandu modong ne serikal ma Kisumu kaeri ma bro dhi tiyo kode koro mago are permanent in terms of infrastructure mantiere ma bende wabro bet godo ka wabro dak godo ka to pod bro konyo jopiny king'iyo kata mana korka service providers ng'eny jogewa mang'eny bende wa involved e timo tije mantiere kacha kande kata mag tent kata mana rawere matindo mane volunteer kaka yudhe no gi volunteer for nono lakini nitie gimoro mane miyogi matin to mopogore maduong' moloyo kata gima ne miyogi en puonj magiyudo international event aina chandi ng'eni beda kacha nitie puonj maduong' ma bro bet kod nyaka chieng kaka ng'ama dongo so sana rowere matindo mane o volunteer and gadier ni puonj mag yudono bro dhi kod gi ndalo mang'eny mbele kanyo okelo penjo mo director wacho ni nitiere gik mamoko bende mambele ma samoro komeny sani samoro pod ok nyane nanyande ja Kisumu but ng'ato nyalo gombo ng'eyo to koro mbele kogo touch mbele ang'o mokelo kopogore koda gi vision 2040 2032 one gi UN vision ma 2030 agenda to one gi AU 2063 agenda 2063 mano mar AU to gigi duto te luwore gi kaka town bedo planned nikech king'iyo nyamar kata pinje bro bedo dictated gi kaka town to kod centers gi cities bro dongore koro miyo kata kaka gibedo planned kaka gik moko timo including even waste management mabende chando wakagi how do we embrace technology how do we embrace affordable housing how do we upgrade the informal settlement in cities like Kisumu nikech king'eyo wan gi Obunga wan gi Manyata
wan gi Nyalenda gi kuonde moko goeko. And how do we incorporate even affordable housing gi the informal settlement mwantiere godo. Koro gigite including nyaka economic development madhi korko ohala, planning mag chichni, gigi mopogore opogore. Koro magi gik mane bedo discuss kacha chande, mabende ne nitie nyaka resolution mano bedo made to gibro dhe nyaka in terms of implementation. Nyasi mane nitiere no, ne nitiere jok moko miluongo ni stakeholders madongo dongo gi different actors including UN Habitat gi UN nyocha ne kachane. Koro sama jogo eko nitiere kanyo ero, nitiere gik ma gimbe gineno sama gibiro Kisumu gi kaka ginyalo neno kaka ginyalo sumo pesa kuonde moko to gikelo mondo odong Kisumu. Okelo penjo moro jaduong' seche ma walose gige kuma ibro kel mana midong Kisumu. Ng'ato nyalo wacho ni to sector mar ohala e Kisumu County osebedo nade in terms of ka in wuon nyaka ibed director gik moko sero katimore binyalo ng'iyo chieni mwachi ni amor kod Kisumu niri en Kisumu ohala osebedo maber kendo gik moko dhi maber. Anyalo wacho ni live chendo mari mar Rameny County migosi Bowens Ochieng, director mar weche gike mag ohala e Kisumu County wacho ni Haron king'iyo wach niri mar Afri Cities mano rume Kisumu ka chieng' 21 chieng'eso juma mano kalo niri wacho ni nitiere gik mathoth mokalo mane ber minyalo nderni geko ma oyar ka chiel to koda ka gi pound ke nero bende ma Kisumu bende sani koro medo yarore winyo kata kala papla nyalo wuok e pinje ma oko mobi malwar e Kisumu kar ka chiel to kod magi eko mar chopo lake mar higa mar gana pira rito kod pira dek to kod higa nero mar gana pira riyo pira uchiel to kod dek. Magi dute inyalo mana winyo kikete Lolwe TV chelo mari mar Rameny County akaw yo mar mokwonga modho piga mar ndim kaduogo telo mar riyo mar chenro mari ohala e Kisumu County docket mare gik moko dhi maber koso docket neni gik moko dhi maber. Migosi Bowens Ochieng e Lolwe TV Rameny County. Live chelo mari mar Rameny County chelo mar riyo nar chelo ni riwendo na poden migosi Bowens Ochieng ogogodo mbaka weche mag ohala ka chiel kod gik mopogore Kisumu County denadi molo chutho seche ma eno wuono bete komnieri kaka director mare. Director ohala denadi Kisumu County. Anyalo wacho ni ohala dhi maber. Yes. But poko chopo e rang'eny mwadware mondo chopi. Nitiere achiel ariyo wasetemo mondo waket kare. Yes. But pod wane process mar making sure ni wachopo kama wadwaro ni mondo wachope. Koro ohala is still work in progress. Anyalo wacho kamano. Ang'o gini minyalo wacho ni kani donjo ofis ni samoro nok ne dhi maber to sebiro gich koda gi nyingi. Ang'o gini minyalo bingi godo jaduong'? Nitie gik mang'eny. Yes. Ma inyalo ng'iya godo. Yes. But anyalo wacho ni ane rangisi achiel en mwatimo kamoro miluongo ni kaka maendeleo market. Yes. Machielo en mwatimo kamiluongo ni KCT corridor. To gikunde mamoko bende wa develop a model ma joala nyalo loso kar tiboala ma decent kaka gidwaro gi guidance ma bende wamiyo gi gimiluongo ni a structure, a standard structure ma wadwaro kaka jo county mondo migilosi mondo gibed godo. Nikech king'iyo toke kucho chonde ibo yudo ka kar ohala ma ji nitiere kata gik ma gin godo in the name of structure does not give or chiu security maber. King'iyo gi in terms of kata mana ka ng'ato dwa expand ohande tek mondo expand nikech gika kande kok nyal kano kacha mwandu gi to chuno ni nyaka dhi godo ot ka ngochopo dhiambi chak iduogo godo. Koro mi tich matek to magi e kie magik mabende watemo mondo mi wageng' mondo mi ja ohala
koro nyalo bedo katimo ohande e yo makare. Nitiere gik moko ma bende wasetimo. Ing'eni kar ohala ka eri ok en standalone department, nyaka watudre gi jomoko. Higa mokalo watudore gi department mar youth, ma wa make sure ni yudhe, mine kod jomong'ol oyudo pesa mar nya ohala gi. To kata mane department malo, nitiere pesa ma sani oketi mantie process ma iwuoyo gi jo KCB mondo mi pesa mane county oketo jo KCB bende chak medo moro e wiye, kasto koro jo ohala inyalo mi ohala, inyalo mi pesa mang'eny. Gimomiyo wa partner gi jo ohala en ni mondo gini bende the word revolving fund obed actualized, nikech chon kaka sirikal nite chiwo pesa en ni kochiwo higa ni dwe mar 4 tichako irito higa machielo dwe mar 4 nyaka the next allocation. But sama koro wan gi wa partner gi jo bank, tene ni nyalo miyi ohala kaka Aaron, sama ichulo chande tambe ka dwaro to chaka yudo, to ng'ama chielo bende ka dwaro to chaka yudo, to bedo continuous. Imbe kitieko tichako imiyi mana moro, kata connect chudo maber tidwa medo moro e wiye tichako imedo tidhi mbele. Ma garanta bedo ng'awa? Bedo county? Garanta bedo county, and then the interest rate bedo subsidized gi county. Okay. Yes. Ma uni makoro dhi ng'eni to gini eri kar kae mobero godo jo ohala, ka eri mohinyo godo jo ohala. Okelo penjo moro migosi director. Ang'eyo ni seche moko sama mitimo gimoro maber, hinyruok moko matin nyaka bed ma dhano nyalo bea godo. Ngero ma Muluore Modinga hinyo ga wacho ni saa ibiro bor, gik mathoth nyalo timore. In terms of kuonde mag ohelni manyien mosebeti, wantiere koda gi chicho, wantiere koda gi maendeleo, wantiere kod Uru Business Back, to kod Kibuye kapok wabiro kar Kanyero. Ineno ka gisekelo lokruok ne jo Kisumu, to pek mar implementing projects ye kibedo kar kanyo. To nikech ywak osebetie ne ohala oket ka chande, kata kamano japiny monego dhigo ohala kacha ok dwa dhi kacha ndi pod giduoge street chien. Where's the thin line? Anyalo wacho ni gigi te bende luwore gi gimo wang'iyo godo. Ing'eni guok bende ong'iyo gi kama gwene chogo. To king'iyo kata mana model ma supermarkets gini tiyo godo gin a building. Kidonjo iye kachande tiyudo gige gi te midwaro ting'iewo to kendo iwuok idhi kuma idhiye. Tiende ni kata mana chirni bende wanyalo keto ma joma dwa ng'iepo dhi kamoro e chiro to yudo gimodwaro to kendo wuok odhi kuma odhiye. Ok ochuno ni nyaka ng'ato bed e dho ndara eka ng'iewe. Owinjore. To en mana ni wasebedo kwang'iyo gi tema kama eri ni igni mang'eny mokalo chien, makoro wang'eyo ni kama ohala nitiere mana e dho ndara, ok mopogore kamoro amora. Koro magi gik ma bende nyaka watem mondo mi kata ka watimo to iyudo ka nitiere pek moro matin e iye. Kingi ka gimosebedo mwasetimo, achiel e gi en gero chichwa. Chichwa no kawo ji to nitie jok moko manodong'. Uru Business Park bende noger, ma bende nitiere the first phase manyonego beni moseyawne gi dot ma gate mondo mi gichak timo ohala ka chande. Nitiere kuonde moko ma bende wagero kaka Kibuye ma pod is work in progress. Nitie Nyamasaria kopogore gi joma nitie bus park, nitie nyaka johala ma bende bro bere fit ka chande. Otonglo market bende nitiere mo bendo chiegni rumo ma bende bro kawo johala moko ma bende ng'eny. Koro gigi eki watemo timo gi mos to iyudo ka ng'eny ji bende yudo kuonde moko ma gisore. Maendeleo market miwacho no ero, nitie kamoro bende ni KCT ma bende wasoe johala, KCT corridor ma bende wasoe johala mokalo 200. Koro magi te watemo timo mondo mi johala obed gi kamoro maber ma gitime ohala, sana minewa machandore. Miyudo ka koth chwe to oringo gi msigo, ka chieng' rieny chieng' bende wang'e, samoro biro kanyo to biro nyaka gi nyathi, kata ka kodhodh nyathi bende tek nikech en e lak ndara, mtoka bende nyalo gwe ng'ato kata mane bath ndara kanyo. Koro magi gik ma nyaka watim kaka sirikal mondo mi wakony ohala mondo nya ohala. To gimomiyo maeri bende is important en ni sama osemi nafas machal kama eri gi sirikal, nitie barua ma bende wamiyi. Barua no ero kwasewuoyo gi jo bank chalo title deed. Minewa masani onge title deed, kijende wa masani onge title deed. To barua no ero nyalo chalo gi title deed, to county government bende bedo garanta. To ng'ato dhi godo to kawo loan nikech wang'e nyaka kama otiye wan gi details ge. Ka nitiere wach moro to wanyalo wacho ni ma ng'atwa mwang'eyo to wang'iyo kaka wakonyore. Koro yo machiemo ni eri en yo maber kabisa. Jomoko bende nyalo wacho ni osemukgi, but anyalo wacho ni muko no ero mana kaka iwacho, sama inyuol nitiere rem. To king'iyo maber chien kanyo nasebet Kisumu higni malach, chakre 2009.
to nitie ndalo moko kanyo ma kane dwaro nafas mar timo ohala e town ka nokinyal yudo. Ng'ato nchoko namba kamoro na light note ni ne achiel kuom joma nochako M-Pesa Kisumu ka sana Kibuye. Ane mana chako ma be nomuki Kibuye. Yes. Mano ok na wach en adieri. Gima jogi kale gisekale. Ane mana chako ohala mar M-Pesa Kibuye asetimo ohala. To kane amanyo kata nafas kata thuolo mar timo ohala e town kano kanyal yudo. Sane king'iyo Kisumu iyudo ka nitiere kuonde ohala moyawre mang'eny. Kidhi Nyamasaria along Nairobi Road ti kuonde ohala ma kidhi in fact oriwore nyaka Rabuor. Ji oyawo ohala madongo kuonde go eko. Tende ni koro nitie kaka town yawre. Kiluwo kata mana kaka Mega Road the same. Kiluwo yo madhi Bondo. Idhi nyaka Kisian. Ena kama makore makaro ohala. Tende ni koro bende ywak ni bete town motamogi omiyo koro gidani giwuok oko. King'iyo maber jok modhi oko go sani winjo maber moingo jok mantie town. To gimomiyo kata mana ndalo kande kane dwaro mondo miyud kar ohala town ne tek nikech town osepong'. To jo ohala ting'eni pod medore. Okelo penjo mo director. Ng'ato nyalo penjo ni kiloso kum chirni wagi eki. Nitiere wach moro miwacho ka ni watemo keto gi kaeri mar mondo miyo ohala kikwam kata gibed tabunero mar dhi mbele kod ohala margi. Mani gima ji miyo county poch gi pak. But jomoko bende ywak ni nyalo dhi noketi chichwa but bang' ndalo moko matin kendo koro ionge chichwa ka kendo chake dogi daro dhi kamoro. Joma nitiere chichwa maendeleo market gi eki. Gin corridor mar KCT gin jok muketo kari permanently koso pod ibiro golgi kendo. Anyalo ng'isi ni jogo ni kanyo gitimo ohala kanyo oketgi permanently. To ka nitiere any plan mibiro tim to nyaka bed kodgi piny mawuo kodgi mang'isgi. To ka en plan to nyaka bed plan maber moingo kama gintie sani. Sirikal en mar dongo jo ohala ok mar thiro jo ohala. Bende nitiere kumoro mwacho ni oyo kar ka irwatemo ka sirikal lakini jopiny ema samoro miyo ng'ikruok betie. Mago to nitie mang'eny. Mago nitie mang'eny nikech sama idwa konyo jo ohala ma japiny nitiere bende jok moko ma bende iluongo na achudhe. Achudhe ma bende dwa game gi e kor yamo mondo mi kik gino chop ne jo ohala. Achudhe go nyaka complain, nyaka giywagi. Ang'o matimore Kibuye jaduong'? Nowachi ni ji ne dhi dwe mar 10 higa manokalo, nodhi e Desemba higa manokalo, nodhi e dwe mar 3 higa manokalo, sani wantie tarik 23 dwe mar 5. Pod ok ong'ere ni to Kibuye noserumo temo duoko ma joket kar kae koso. Bende ang'o mosebedo miyo gini date mar dhi Kibuye chwalore gande? Hold that thought live e chiro mar Rameny County migosi Vincent Ochieng, director mar weche mag ohala e Kisumu County. Sama director mar Vincent Adura nyisa don dakika mdo mariyo kende mondo mi atie kae to ma en kama nyaka omul kendo nyaka walose jaduong'. Ang'o miyo tarik osebedo kalokore? Ang'o matimore director? Anyalo wacho ni tarik gimomiyo tarik nolokore en gimoro achiel. King'iyo ne nitiere pesa manoketi manotim godo the first phase. To ne nitiere gima ne omiyo ma iluongo ni output. To kane wabet piny to waneno ka mago ne ok dhi romo jopiny kaka ne waparo mondo mi giduogi. Ema ne kotelne gi city manager to kod governor gibet piny giparo maliw to giwacho ni wang'i ane ne county kantie pesa mwanyalo yudo mondo mi wamed godo shades moko mondo mi ka ji biro to ji mang'eny oyude kama gin gi tipo ka gitimo ohala. Koro mano miyo chorruok nobet. Ting'eni process mar keto pesa mondo mi otim tijno ero nyaka dhi through supplementary. Koro supplementary ni bende ng'eni nyaka kawo thuolo matin. Koro mae mano miyo ineno ka nitiere lokruok ni date moko change ndalo moko medore kamano. But mane paro mane nitiere. Tanyalo wacho ni Kibuye is work on progress. And sani ok adwa wuoyo wachno nikech nitie gik mang'eny matimore ubro mana neno kaka gik moko dhi timore. Chani gik matimore en mar ber mar ja ohala. Erokamano. Antiere ywak mani nitiere jomoko ma mayo ji stalls Kibuye, nitiere jok manogolo kanje ni ne pok oyudo kargi. Mago wasewinjo kendo sani wadhi e ground wadwa nono wachno mondo mi ja ohala oyud ratiche. Inyalo ng'iyo kamera ni tir mi sing ni ng'ama nogol Kibuye
mane samoro ne ntiere ka chande mama mboga chande mama ne timangono ma samoro diro hando de maracho onge koda gi pesa ok biro hinyore bodo stall Kibuye kinyo kamera ni tiri anyalo wacho kendo koka buon ne ja ohala ma ja Kibuye mano Kibuye nyaka yud nafas e Kibuye kama nyalo timo ohala kendo serikal wuok oko e wachno motegno to ka nitiere ng'ato mapono no donje Kibuye to kan jo ohala mar Kibuye ochak mana wuoth chon nikech serikal biro kanyo to biro goli wabiro nono gini eri matut ma kata city manager biro make sure ni ng'ato ka ng'ato yudo omi barua mar bet kanyo ng'ato ma ponono ni tiyo kada gi pesa to miyo ng'ama chielo serikal onge pesa makawo kuom ja ohala mora mondo mi nafas koro ja ohala mora mantiere kiki mi ng'ato pesa ni mi nafas nikech nafas mimi no ero to barua bende onge mago joma koni tibro mana de ywak echo koro bed king'eyo ni Kibuye okosi to Kibuye imiyo mana ja ohala giwegi okelo penjo moro direct ka watieko sintire ng'ama samondo wuok Kibuye to onge kata mana pesa moro manya chako godo kendo nitiere pesa moro ma sirikal kawo mondo mi oket ng'ato Kibuye do ang'e ne kwero but be nitie kata mana siling 1,000 kata bich kosen kaka ni wuok nono cha kaka idwa kanyero nono sirikal onge pesa makawo e Kibuye o kata Kibuye kende kamora mwamiyo ji mag jo ohala sirikal okawo pesa Uhuru Business Park ohala chakore maber Uhuru Business Park ohala dhi mbele yes ponono ni ng'ato onge koda gi pesa mar keto stall standard modwaro chande to en ng'ato ma samone ni Kibuye akia koda mano bedhe timo mano kutime Uhuru Business Park sirikal konyo nadi kanyo koso mano Wood Aron mana kaka wacho chande Haron Wood John mana kaka wacho chande Kibuye is work on progress ibro neno gik madhi mbele kendo wuoyo gi jo ohala ma wano gigi te wadwa loso maber kabisa erokamano mondo mi awegi kanyero nikech osingo ni entiere gima gitimo kendo magidhi wacho kare kanyero kik mondo mi wadhir ahinya kata kamano waketo ang'o mondo mwane thuolo marom nade 2 weeks 1 week 1 month edhe chako duogi chenro kendo adhi duogo e kamera entiere do wach mar mugik ma samoro ka penji e chenro mari mar Rameny County amor ahinya jo winjo magwa kendo amor kuom nafas mayudo mar thuolo ni mondo wawuo kanyakla to daher mar kwayo jopiny ni sama wagero Kisumu sana gi jo ohala onego beni wasumo paro to bet kamoro achiel to bet kanyakla to wuoyo to atwak to aloso weche koro ng'ama nigi wach mora ofis oyaw kendo ni thuolo ng'ato onego bi ka chande ng'ama yud thuolo mondo mi obi mondo wawinjire mondo wawuo mondo waket gik moko yo makare Kisumu ni marwa wate to kendo marwa waduto sama walose to walose ne wan kendwa walose ne nyaka nyikwawa erokamano live okadwa medo wach mara moko kalo kanye nikech wacho ni Kisumu niri en maro wate seche molose to lose ni in an kachiel kod nyiko ma chiemo achiel no penjo to kane untie ang'o miyo ji no winjo marach kata ang'o miyo ji no winjo ber kaber ne gimiwa poch gi pak to karach no bed gi bura mano yali nyaka chieng nyinga en Haron Otieno agoniro kamano nyakom ne kede chendo mari mar Rameny County